kama taro lamoe. Wacho ni onge ng'atu mosedonjo State House. Mano kanisa madala. Elejo Mariano ingeni en ka poni winjo ka anjol Michael olor to winjo ka chopo nyaka dala kuwuok e kanisa. Gigolo duondgi. Gin be gigolo duondgi, wacho ni kaber koro apani gin bende ni achiel mar mondo jatend piny oyuare kodgi machiegni mondo gin bende kantiere chandruok moro ng'isi ni wan be kaka kanisa wan gima. Nitie jodolo moko mabende medo golo pachgi wechegi bati. Wadhi ane nyime Lidia kowuok e wach mar jodolo ma jolejogo, koro wang'e jodolo mamoko. Moko kuom jodolo ma pacho ka okwero mokalo ng'eto manyicho gol gi doho mamalo chutho ma pacho ka makoro yiene riwruoge mag jogo matimo hera e kind chwech machalre mar ndikore kaka riwruoge ma ok mag piny owacho kendo bedo thuolo mar dak e pacho ka mana kaka oganda mamoko. Jodolo go nyakoro mga jwang' mag kanisa opogore wacho ni mano dhi ataro madwaro mar kido kod timbe mag yie mag dinde ma pacho ka kendo kidek rocho chal mar piny Kenya. Jafwambo marwa James Okoth nigi ler mar wachno. Chieng' tich abich juma mokalo, doho mamalo mogik mathurka nyocha ong'ado ni ne en ataro mar chik tamo kweth matimo hera e kind chwech achiel ndikore kaka riwruok ma opuodhi gi sirikal. Ng'eto makamano koro medo kelo paro mopogore opogore e kind oganda. To gima rach na niya, dhako ok nyal waji ni dhako kende kod dhako. Dichuo kende kod dhako, dichuo. Adagi gima chal kaka mano. Mano gima no ok timre ga e Kenya ka. Koro paro machal kamano an korka kora dage. Chuno nyaka nyiri emwa kendi, to Kenya kapok nanene tribe aina mar chuo kendore kendgi. Pok naneno ma gimo buogo. Wakwayo jopiny mondo wuog oko ne gini kendo wakwede gi dhok achiel watamore ok wanya kendore chuo gi chuo. En wach malit mokalo kendo kawinjo ka sirikal owuok oko kendo yie tim marach ma satan machalo kamano ok wanyal yie kamano nikech nyiri Adam gi Hawa nochwe piny ka mondo gidagi ji ariyo ginyuolre mondo gipong piny. Na siwezi kubaliana na hii maneno yenye wanasema ati kuoana msichana kwa msichana au mwanaume kwa mwanaume juu hiyo hayuko kwa society. Wakwedo wachno ok en wach makare. Seche makoro ude wuoyi gi wedo akendre to nyiri gi tudwa dhi kure. Jadolo Arthur Gitonga mar kanisa mar Redeemed Gospel Church wacho ni ng'eto makamano odhi ataro gi kido kod timbe mag yie kata dinde mopogore opogore kod kit oganda jo Kenya kod Afrika mangima. Wakati Mungu aliumba Adamu hakumpatia mwanaume, ampatia mwanamke. Alimpatia Hawa akawa bibi yake. Na kwa hiyo mambo hiyo inaweza kuleta laana. We must take our stand as a people with clear identity, clear values, clear ethos and resist this push no matter what it comes with. Kotwak eyo makende gi Ramogi TV, Bishop David Kodia mochung' ni duol matayo kanise e pacho ka medo ni paro makamano nyaka kwed e okang' mamalo nikech en paro madhilalo oganda kod rocho paro mar Nyasaye mane ochweyo dhano gi kite. Onge kama riwruok manie kind jogine achiel same sex nyalo yudo thuolo e ngima mar Jokristo wa kata ngima mar oganda mar Jaafrika. Omedo ni doho mamalo mogik chalo ma osebalo gi ratiro mar oganda ma pacho ka. Doho maduong'no emoweyo yo. Wach mar Jo-Kenya e final. Constitution bende wacho ni sovereignty kata teko duto te ok ni e court, teko ni e ji jopiny. Ma e ote mare ne rowere kod oganda Jo-Kenya. Wan gi nyiri Nyasaye omiwa nyiri mabeyo e pinyni. To Nyasaye omiwa be chuo mabeyo. Go for them. Paro mopogore opogore medo wuok e kind oganda ma pacho ka kotenore gi ng'eto machalo kama kaka kanise ma pacho ka kwayo oganda Jo-Kenya mondo owuog oko kendo okwed hera ma e kind chwech achiel. James Okoth, Ramogi TV. Ramogi winjo kaka oganda loso kotenore gi wach manyicha